Yena monda goni erokamano kuom medo kete Ramogi TV en thuolo ma wan bende kaka Ramogi TV waikore makare mar keloni weche manyien mag migago ka wakeloni mowuok e chuny boma ka kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo wawinje mago ma wamiyo pek. The lower cadre has received a hefty increment in terms of percentages. So teachers at the lower cadre have a lot to smile about. Jopuonj ma pacho ka koro nigi mo tok riwruoge mochung'negi keto kokgi ogirimiti gi duol ma TSC mar medo gi osara. Kule bungeni, you should look at the law again. The Constitution gives everybody the right to demonstrate, to picket, to present petitions to officers of authority. There is no law in Kenya that gives anybody authority to riot. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula dwaro ni mondo rang manyien chike matayo ng'anyo kowacho ni chike mantiere sani oseti godo marach gi jong'anyo. Wang'eyo gima wadhi timo by next year ubro neno kama wachiko to nyaka wati kanyakla gonjelogi onge yo machielo kendo. Nikech ng'ama wacho ni onjelogi ni jonjelo ni tich otamo. Ito tich mane motame to lam tiloso zuba. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okone oganda Luo biro medo siro jatend piny William Ruto maonge pogruok moro amora manyalo bedo motelo ne yiero ma higa 2027. Nyako Ramogi arwakini machiegni e weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng'. Jopuonj ma pacho ka koro biro winjo maber bang' ka ne gichopo winjruok margi mar CBA kod duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC. Winjruok ma kamano geto neno ni osara mag jopuonj omedore kod 29.5% ne jopuonj mayudo osara mapiny, ka osara margi biro medore kuom akowuok e Ghana 23 nyaka siling Ghana 29. Winjruok ma kamano biro dhi kuom higni 4 kendo sirikal biro tiyo kod omenda maromo bilion 33.7 e winjruogno. Ne gichopo winjruok ma kamano bang' bede bura manokelo kanyakla riwruoge mag jopuonj ma pacho ka kamoting'o KUPPET, KNUT to gi mago mag jopuonjre mong'ol mopogore opogore e boma maka. By TSC chairman, as compared to the upper cadre, the lower cadre has received a hefty increment in terms of percentages. So teachers at the lower cadre have a lot to smile about. We have removed career progression, and progressively it will end on 30th June 2026. The career progression, which has been a thorn in the flesh from 2018, which made some of our teachers to be interdicted, has been under review, and now it will not be in existence from June 30th, 2026. Teachers who exit service through dismissal shall be entitled to pension benefits. B, the Commission, in consultation with other relevant government agencies, the unions, will conduct a job evaluation exercise for the teaching service within the financial year 25-26. Upon conclusion of the job evaluation exercise, the Commission will review the career progression guidance in consultation with the unions. D, the Commission shall grant female lactating teachers 2 hours time off per day for 2 months. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula koro dwaro mondo mi ong'e chike matayo weche mag ng'anyo, kowacho ni kata bed ni chik oyiene jopiny mar bago ng'anyo, to e kinde mathoth ratiro ma kamano oseti godo ma ok kare. Kane olose romo mar tiego jok ma mine yo Kabuchai e kar chung' od bura ma Aldai nyoro, Wetangula nokwedo timbe njore manoneno e kinde ng'anyo mokalo. Nokwedo timbe maketho mwandu, nek kod hinyruok, kowacho ni gik ma kamagi dine ok otimore bed ni jong'anyo noluwore gi chike. Wetangula bende nosiemo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mowacho ni emosebedo kanyayo weche mag athuye. Na rafiki yangu Kimani Ichung'wah, kule bungeni, you should look at the law again. The Constitution gives everybody the right to demonstrate, to picket, to present petitions to officers of authority. There is no law in Kenya that gives anybody authority to riot, to destroy property,
to rape women, to kill people, and do all the negative things we have been seeing. Kule Uingereza, ukiitisha maandamano, the government holds you responsible for the consequences. Na tunataka hiyo pia ikuwe hivyo hapa. Wale wanaambia hawa vijana wetu kwenda kupiga mawe nyumba za watu, watoto wao wako ngambo, wanasoma ngambo. Mumeona ule mtu ya Wabunyora amemaliza, ameenda Amerika. Na ajabu ni kwamba ametoka hapa Kenya anaenda Amerika kusema anaenda kuongea na wandu wa nyumba. Jatend migao mar omenda John Badi okoni oganda luo pod biro medo siro jatend piny William Ruto kendo onge pogruok moro amora manyalo bedo motelo ne yiero ma 2027. Badi nokone oganda luo mondo obed motang' gi josiasa moko masani seyo jatend piny ni tich otamo kokoni sirikal mar Broadbase tiyo ne oganda jo Kenya ma jogo maseyo Ruto gin mana josiasa man kod ajenda mopogore. Badi mane loso e kinde nyasi mar choko omenda e skul primar ma Mikuyu e kar chung' Odura ma Suba South nokoni migawo mare nosekelo lokruok ahinya to kaka ichwalo pok mag omenda ne counties kod kuonde chung' od buche kokoni ODM biro medo tiyo gi UDA nyaka yiero mabiro. Jo Luo en Raila Amolo Odinga. And wabedo piny kendo wawuoyo kendo wanyise kendo embo nyisowa wang'eyo gima wadhi timo by next year ubro neno kama wachiko ti to nyaka wati kanyakla gonjelogi onge yo machielo kendo. Nikech ng'ama wacho ni onjelogi ni onjelo ni tich otamo. Ito tich mane motame to lam tiloso Suba. Ibe wi konyi e dieri kiriwori gi jomoko malut supermarket ni tich otamo Ruto to Susan sani kowuok Abuya to ringe lam nyaka dalane. Ito tich mane motamo Ruto tuwinjo kanyisi ni Ruto omiyo ya thuolo. Omiyo ya tich momiyo thuolo masego sei ni ndara ni koro ningo jo World Bank okelie pesa. Ito kare ng'ama tich ne ok otamo ne en mane. Mondo kik wabed gi enemies mang'eny ka wadhi mbele. Nyaka wabed gi jok manie aina ko manyalo wacho wechegi tiwegi rum kuma wachgino. Kik wawuondre ni kuma wang'iyo 2032 2050 something go ni jomoko ok ng'igi. Ji ng'iyogi mang'eny and jomoko ng'iyogi gi intentions mabe ok beyo. Omiyo ka wapango kaka wadwa dhi nyime nyaka siri bed mang'eny molo miulo. Duol mochung' ne yiero pacho ka ABC oyango ni giseyudo kwayo mar dwaro ni mondo thich oko jood bura 4 e pacho ka. E twak gi jofwamb weche Mombasa, duolno motelne kod jakom Erastus Ethekon kata kamano okoni okang' ma gibiro kawo kotenore gi kwayo makamano biro luwore gi pek mag weche mantiere e kwayogo. Duolno bende oyango ni deko ne nitiere e tayo chenro mag yango kiewo mag ute kuonde chung' od buche pacho ka kaluwore kod deko mar chuogo duolno. En gino momiyo gichwalo kwayo ne doho ma Supreme mondo mi ong'adnegi rieko e wi okang' ma oneno onego gikaw abang' chenro mar timo kaka chik dwaro. Kenyans are actively discussing this subject of recall. So we currently have roughly 4. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the Constitution. And as IEBC, we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them accordingly. Based on that request, the Office of the Attorney General requested that the Secretariat that time should seek legal interpretation and advice from the Supreme Court. So this matter was filed at the Supreme Court, and we are waiting for the Supreme Court to determine and to give us the legal advisory in this particular matter. And once we receive that legal advisory, we will work with other stakeholders because it's an issue that requires consultation with various stakeholders, including Parliament, the political parties.
Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi dwaro mondo mi ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mondo chier winjruok mar siasa e kinde kod ogai mar ODM Raila Odinga mondo gisir chenro mag dongruok ma sirikal dhi godo nyime. Kanoloso yo mutha e Kitui South e kinde mane otelo ne chenro mar yawo tudo teko mar stima mageto tiyo gomenda maromo siling milion 448. Wandayi nojiwo winjruok e kind Kalonzo gi Raila kowacho ni mano biro duoko piny liet mar siasa mantie pacho ka. Ma biro e kinde ma Kalonzo bende okwedo parono kowacho ni winjruok e kindgi ok nyal timore kaluwore ni rowere osekete lela gima gidwaro. Sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ni rafiki yangu sana. Ninamheshimu sana. Na hapa mbele mimi nina hakika hapa mbele kuna uwezekano na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga na kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto ili wasongeshe Kenya iende mbele. Sitakuwa sawa? Ni muhimu sana wananchi wa viongozi wafanye kazi pamoja. Watu wakizungumza suluhisho yapatikana. Ten Muspal ma Homa Bay koro golo chik ne weg nyamburko mating'o jowuoth e boma ma Homa Bay mondo joneni okaw kata loro jowuoth e kuonde mowinjore kaka chik matayo alworano dwaro. Maeri en okang' ma Ten Muspal nokawo mar neno ni nyamburko mating'o jowuoth ok odhung'ore apaya manie boma ma Homa Bay bang' wuok e stage monego bed ni gipange jowuoth. Chikno ero dwaro ni weg nyamburko pango jowuoth e tesen nyamburko mantiere e bomano ka mago man kod dwaro mar kawo kata loro jowuoth oko mar tesen nyamburkono kaka mago matiyo gapaya ma Homa Bay kochomo Kindu Bay ibiro dwaro ni mondo lorgi kata mondo kaw jowuoth e stage ma Rabuor. Modern bus park. Mani gima wasewinjore. Gari mora moa kanyo. Kodhi Kisumu, the first picking point, mokwongo, en got Rabuor, mani stage. To kodhi side, kamobiro pick mokwongo, en so mago emipangilio maketo odiochieng' makawuono ka ok wang'i mana devolution conference mabiro e county maro Homa Bay ka to ngima wawegi city ne wan wawegi to kendo ne generations mabiro. Waseloso ne jawaduto te nyaka employees ma usiana gi weche mag traffic. Sani koro nyaki change pachi kendo from Tuesday mana kaka municipal manager oseko wacho ni wadwa neno order kendo wadwa neno very smooth flow of the traffic. Ne jowuoth bende mamiyo tich matek matungo ji lag ndara te matek ing'e kama bus park mar stage nitie. Ka ok ing'eyo nitiere boda minyalo yudo ka ringo pinje kama idhe gari. Oyangore ni jotuo mathoth medo tiyo mana gi omenda magi e chulo chudo magi mag osiptal kata bed ni gisendikore go kumba mar thieth mar SHA ka ng'eny gi luwo ni giyudo mana omenda matin michulo kod okumbano. Kanowuoyo bang' yudo sir mar chulo ne nyathine omenda mar thieth e osiptal ma Webuye, Oscar Simiyu ma en jadak ma Bukembe wacho ni nyathine noyudo thieth e osiptalno kata bedo ni nosetieko chulo omenda mar SHA madwarore. Okumbano ne ok ochulo ne nengo mar thieth duto kendo nochune mondo gol omenda oko mar e ofuke. SHA ifanye kitu yote. Ukienda kusema SHA wanasema lipia. Ukilipia SHA ukienda kwa kompyuta wanakuambia SHA ifanye. Sasa wanataka tu cash bill. Tumeng'ang'ana, nimekimbia kona zote, hakuna katika kijiji cha Bukemba hajasikia kilio changu. Nimekimbia kila mahali. Nilikuwa nimeng'ang'ana huko nyumbani niuze hata mbuzi, niuze shamba, nijaribu nikodeshe mahindi ama nikate miti, lakini mheshimiwa Wepokolo akasikia kilio changu. Sasa nikiongea hivi nimetishachiwa katika hospitali ya Webuye. Saa hizi venye niko hivi niko na furaha kubwa sana, furaha mbwito. Niko na familia yangu. SHA wanasema itumike, wacha kubali tu SHA inatumika. Kuliko wanadanganya wanatuambia mambo ya SHA ukishalipia SHA ifanye. Wanakuambia tunataka tu mambo na kupay bill cash tu, wanataka tu cash. Hawataki ni mambo mengine ati SHA. Saa heri tulipe tu cash ni cash, lakini kama wanasema SHA tulipe SHA. System hazifanyi kazi na nashukuru sana baada ya mheshimiwa kusikia kilio cha hii familia
through mitandao, mheshimiwa ameact na akawalipia bill ya shilingi 10,545. Kwa hivyo asante sana mheshimiwa, na siku zingine waheshimiwa wengine waige mfano wa mheshimiwa Wepukulu. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV wakawiyweyo mokwongo mar migago kapok adhi e yweyo yote ariyo. Bernard Ojwang' wacho ni Tyler kuomi kanyo, erokamano to konyisowa kama entie. Kaeto wacho ka Dr. Duk mar Rodi Kopany bende wacho na yie gi mbadi gi sani, to gimang'eyo ni yamb siasa futo mana mayom kako riber koloko marach kodi to bedi winje ma ok dipar kaka ni paro. Nyakwara Mogi wadhi e yweyo, waduogo bang' thuolo machuok. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ot iduso kod goro kata gige nyadhi molos mabeyo. Kata kamano, adwa nabed gi museum mara nikech gigi magi ok gik mabar rwako pile, ok arwakgi. En gimoro kanyo to mit abile, kasebile to iketa chaka boye mamit aka. Ma en ot ma odusi kod lewni, ogute kod gige rwakruok molosi e rang'iny mamalo. Ne irwako law man kod nyinge. Irwako law ma kata ka ng'ato somo to somo nying law no. Sami Wamuri Sape ma wuod Seme wacho ni ma en gima manengone ni malo kata odoko ni jomoko to kawe kaka nyadhi ma oledhi ni e iye. Kapo ni hero twitch, to kendo kata kapo ni hero gimoro, gino kata beche tek nade gino bro chuni ni nyiewe. An anyalo save pesa ta yie nindo kata kech. Simfros Okinda kelo ni sigana mar nyadhi mar nengo chieng' ngeso saa 1 gi saa 3 otieno. Boda boda, sekta ma ithoro kuong nikech njore mayudore iye. To boda boda ong'ere kaka jonek, joma ketho gige ji. To ne riwruok mar Levites Missionary lamo resruog boda boda. Hii ni sekta ambayo Yesu anaweza kuitumia, na maandiko yanasema kwamba Mungu anatumia kile kitu kibaya ambaye kimedharauliwa. Mae geno ma jo boda boda uchunge mise margi. Mise mageto loko sekta no majilo mieno kinde ka kinde. Tunaona Mungu akionekana hapa ndani ya Nairobi. Tudrigi Cynthia Onyango chieng' Jumapil saa 1 gi saa 3 otieno ka okelo ni sigana mar Biblos reso boda boda. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Tamano dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Emano miyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1 gi dakika 45 otieno e Ramogi TV.
Kaunti ma Migori dhi nyime kod chiwo kothe kamoting'o mago mag oduma kod oganda ne jopur matindo maromo gana 5 e kauntino. Jalup gavana ma Migori Joseph Mahiri mane wuoyo e kinde manoyawo ayanga chenro mar chiwo kothe ne jopur owacho ni okang' ma kamano ma piny owacho ma kaunti ma Migori okawo en mar neno ni jopur omedo yudo chiemo moromo. Mahiri ne ojiwo jopur mondo obed gi riwruoge mag saga mondo mi giyud kony mayot kowuok kuom piny owacho. Mahiri nosir kod jatend migawo mar pur e kauntino Lucas Mosenda manowacho ni jopur mane ok oyudo kothe kinde mokalo dhi yude wang'ni. Hii nimepewa mbegu moja ya maharagwe, nimepewa dawa moja, naona imechora nyanya, kuna mboga. Kwa hivyo nashukuru. Baada ya miezi 3-4 hivi tutakuwa tunaenda sasa kufanya nini? Kupata hiyo chakula, watoto wakule, hata wenyeji pia wafanya nini? Wakule. Na pia sasa naomba tena atusaidie na mahindi ili tufanye nini? Tuende tupande, juu huwezi panda maharage yenyewe. Lazima upande na mahindi ndio upate chakula mzuri. Hatungeweza kupatia kila mkulima, lakini kuna wakulima ambao wanahitaji hizo mbegu. Ndio tumeweza kuanzisha leo. Hapa nimeweza kuflag off magari ambao wana distribute hizi mbegu kwenda katika ward level, na katika ward level pia tutakuwa na sehemu ambazo mkulima anaweza pata mbegu. Hii msimu wa kupanda mahindi, ngoja kila mtu atayarisha shamba lake ili aweze kupanda chakula. During the short rains tuliweza kufikia wakulima 15,000 katika kaunti nzima ambao walipata mbegu za mahindi. Kwa hivyo this time tunafikia wakulima wengine 5,000. DG alisema kwamba mahindi na maharagwe ni wakulima 4,000, lakini hapa pia tuko na mbegu za horticulture. Horticulture hapa kuna mbegu za sukuma wiki, kuna mbegu za nyanya, kuna mbegu za mimea mbalimbali ambazo zinapeanwa hapa. Kwa hivyo ukijumulisha ni wakulima 5,000. Sirikal ni kod chenro mar biro kawo omenda maromo bilion 1.4 mar tudo teko stima e kaunti ma Kericho. Gino migeno ni biro jiwo ochumi ma alworano. Jagoro mongirore migawo mar teko Alex Wachira olando ma e kinde limbe mar chenro mar dongruok e ward ma Kedowa Kimugul e kar chung' od bura ma Kipkelion. Wachira nolero ni omendano biro konyo e tudo stima e ute ma kwan gi romo gana 30, gima biro kelo resruok ne sikunde, mier kaachiel kod kuonde loko ohala. Hii project ambayo tumezindua hapa ambayo inaitwa Bishop Tonui, ambayo ita connect 216 houses at a cost of 16.9 million shillings. Na hiyo ni kazi ambaye nawaambia wananchi wa hapa Kipkelion East, ni kazi ambaye meters tutakuwa tumeweka by October mwaka huu. Lakini leo Wachira ambaye ni PS wetu ambaye ametumwa na Mheshimiwa Rais amekuja na lori ngapi? Ambaye itasaidia wananchi hapa 216 homes, wananchi wa Kipkelion East. Hii ndio serikali ile ambayo mmepigia kura, ile mlisimama na mkaamka asubuhi na mapema, na katika agenda yake Mheshimiwa Rais alisema mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya maji na shule na mambo mengi. We had an agenda. Tuko hapa na trial hapa Kedowa, na maneno ya stima ndio inasumbua watu. Hizi matrials karibu 60, utusaidie tuwekee hiyo matrial, tuwekee stima ili wakianza sasa kuvuna hasa mimea kama mahindi, kuna pahali ya kukausha. Na kwa sababu serikali imepeana trials karibu 100, ukitusaidia tukishikana sasa pamoja kuhakikisha kwamba kuna stima ya kutosha, hawa wakulima hawatakuwa na shida. Maloyo jopur gana 6 osewere gi pur mar ndawa kendo doje pur mag kothe kaka soya kod oganda e kaunti ma Migori e kind higa 2021 nyaka sani, kaluwore kod kampen mar tieko pur ndawa e kauntino motisi kaka Free Tobacco Farm. Mana kaka jafwambo marwa George Juma lero, kampeni osebedo kisiro kod piny owacho, riwruok mar World Health Organization, Farm to Market Alliance kod mamoko e kaunti ma Migori. E kind higni mar 1970 nyaka 1990, kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti e piny Kenya manipuro ndawa mathoth. Lipot yango ni atamlo 70 mag ndawa e piny Kenya
ne wuok e kaunti ma Migori, ka bende kindeno kaunti ma Migori ne nitie kod kembe adek mag ndawa. Kata kamano kaluwore kod lipot owuok kuom migawo mar thieth mayango ni ndawa nitie kod midhiero mathoth e ngima dhano, ne omiyo kampen mar kono oganda mondo koro were kod pur mar ndawa e kaunti ma Migori ne ochakore. Kampen motis kaka Tobacco Free Farm ma isiro kod piny owacho, riwruok mar thieth e piny mangima World Health Organization, Farm to Market Alliance kaachiel kod mamoko osebiro kadhi nyime e kaunti ma Migori ka ochakore e higa mar 2021. Baada ya kupata ushauri ndipo nikagundua kwamba kumbe ninapoteza muda. Maana zile hera wakati ambapo zinakuja ninaweza nikaziona kwa macho yangu kwamba ni nyingi, lakini nikienda kugawa kulingana na zile pesa ambazo nimepata, ninakuta kwamba kwa siku ninafanyia hera kidogo sana. Weekly futino matio rogno mar Farm to Market Alliance Wanjipur maloga na uchielo soyo pur mandawa kendo donjo e pur mar kodh moko ma oting'o soya. We speak currently we have over 6,000 farmers who have transited from growing tobacco to alternative value chains in Migori. Gwenge makura ponti jopur mathoth mag ndawa igeto ahinya e bwo chenro ni mar teko ndawa e kaunti ma Migori. We make sure that farmers get inputs from to use in their farms. We work with them through the production process in their farms and up to market level, where now we link them to market partners. We also train them to take care of their produce. Jopur moso pur mandawa kendo donje kothe mamoko wacho ni pur mandawa yanda hinyo gi mokalo to nweng'o mare tin. Gharama za kulima tobako ziko juu zaidi kuliko kama ungelima mimea mingine. So tunashawishi wakulima watoke katika kilimo cha tobako waingie katika kilimo ambacho ni cha muda mfupi, season 2 kwa mwaka. Nimepata kina mama na baba wakilima tumbako. Imeleta shida mingi kwa sababu imeleta madhara kama miti imekatwa ovyo ovyo. Vijana wengi wameathirika kwa sababu ya tumbako. Seche piny owacho kod migepe moko mago mag piny owacho dhi nyime kod tieko pur mar ndawa, kothe ma oting'o soya gin mago bende koro osebed ka iji oganda mondo koro pidhi nikech nweng'o gi ber. Tofauti ni hii. Wakati ule wa tumbako nilikuwa nalima, lakini kwa hali ya shida, venye niko mlemavu hivyo ilikuwa inabidi hata nisumbuke nihangaike kutafuta watu ambao watanisaidia kulima hilo tumbako. Ni soya imeniletea unafuu kiasi. Nyota beans, which is the first crop that we promoted in this region. Nyota beans is fast maturing. It takes only 75 days. And you can harvest and get your money. Jolony e wechego mag thieth osetudo pur mandawa kod midhieche kaka tuono mar kansa kod mamoko. Nondo yango ni ndawa nitiere kod kwiri kata chemicals maromo 700. Ka kuomgi maromo 447 gin kwiri makelo tuono mar kansa ma dho ngere dendo kaka carcinogenic. Lipot bende yango ni kuom $10 ma yude pur mandawa maromo $7 itiyoge thiedho tuoche ma ikelo kod ndawa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tim mar Kenya Harambee Stars omole piny libamba ma Tanzania tok wuok e pacho ka okinyi ma kawuono. Tim no mitayo gi kocha Benny McCarthy yoro e tuke mag osiep makelo kanyakla pinje 4 moting'o Uganda,